Jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore pacho ka nowuok oko kendo bago ng'anyo mar kwedo chenro manyien ma piny owacho tiyo godo e siro somo e kuonde mag tiegruok. To kata jafwambo marwa George Aoko leronwa jopuonjre go ywak ni thothgi ma onge kod nyalo ok yud sir mowinjore kodgi gino makoro pod miyo jonyuol gi ting' mapek mar chulo fees. Kata bang' moko kuom jotend jopuonjre mag mbalariany e pacho ka lando ni gichungo chenro mag ng'anyo manonego chaki e odiechieng' ma kawuono ni, mbalariany mopogore e pacho ka ne jodhi nyime kod ng'anyo ma kamano. Funding model ni oketo jogo ma vulnerable a position ma koro gin more vulnerable than they were before. Omiyo okwadwa yie ni mondo jokwa mane ni kama ber koro idhi hiny kabisa. Government ni en gimoro amora moyudo odwano loki. Ang'o marach gi mokwongo cha ma ok wanyal loso mondo wadhi gi kodo mbele. E kaunti ma Kisumu, jotend jopuonjre manie mbalariany mopogore ne jobiro kanyakla kendo seyo chenro ma piny owacho tiyo godo e siro sombgi ma gikoni medo mana hinyogi. An awuok e university mag ji giwegi miluongo ni private universities. Tim mar ni wan miyowa mana loan kende to en a government association emano ketowa e skundego bende hinyowa kabisa nikech oketwa kucho gi KUPS timiyowa mana loan kende to jomoko imiyo nyaka sponsorship. Gino hinyo nyithindo mang'eny nikech iyudo ni jok mane government oketo e skundego sani activities gi ok nyal ringo nikech ang'o? Nekech inyisogi ni pesa onge, government pok ogolo pesa. Right now whatever is left for private universities is loans. So by the time comrade will be graduating, they will be accumulating more loans. We were not consulted, and that's why we reject it to totality, and we want the old funding model. We don't want the new funding model. Ng'anyo ma kamano ni bende obagi e kaunti ma Mombasa, kuma jopuonjre koni chenro no sani ong'awo kiwango mar fees ma jopuonjre chulo, gino ma bende omiyo moko kuom jopuonjre sani pod okwamo e mier. Luoro margi en ni gope ma piny owacho chiwo negi bende kidek tamogi chulo ni mar jogo ma yudo thuolo mag tije bang' somo bende ni piny mokalo kipimo kod mago ma pod manyo tich. Wenye wameadmitiwa kama hii wiki last week ni wengi ni band 4 na 5. Kumaanisha the band 1 wale ambao wazazi wao hawana kitu hawajafika shule wako bado majumbani, and those are dreams, those are future doctors, those are future leaders. Tunatoka mbali tukuja hapa kusoma. So tunasema satellite campus isiuawe. The government is raising fees to kill these institutions zenye ziko hapa mashinani. We are against the e-payment model. I wonder where our money is going because the new funding model has come with a new way of paying fees, which is very uncouth. And this one goes direct to the presidential working team and to the cabinet secretary minister of education and to all the stakeholders in the education system. Or the minister of education, go back, reschedule the MTI, the mean testing instrument. Jopuonjre mbalariany manie counties ma Machakos kod Uasin Gishu ne bende okodong' chien ng'anyo no magikone gibiro dhi godo nyime nyaka chieng' piny owacho tim lokruok ewi chenro ma kamano. Kwa hivyo wale wasaliti ambao wameenda kukaa chini kukunywa chai kusema wameelewana, you are not talking on behalf of comrades, you are talking on behalf of yourselves. We are on the streets and we shall not relent on this because the reason that sent comrades to the streets is because this new funding model is unsustainable. Omiyo jogo mano wacho ni ng'anyo onge diura otudhi unindi wanto nyithindo duto tema Kenya mangima wawuok e street gi jonyuolwa bende kosemiyowa support ma onego beni gimiyowa. Adwa confirm kod kawuono jo Kenya duto ni ng'anyo nitie kendo kiny wapong'o streets ka. Magi timore seche gi mabende migawo mar somo koni osechugo komiti ariyo matimo nonro ewi chenro no mageto yango midhiero mantiere to kod kaka inyalo rakruok kodgi mar neno ni chenro mar somo ok yud ng'ekruok. George Aoko, Ramogi TV.